kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay sani chunygi dang' ni bang' ringre wuodi ma jahigni 21 mane en japuonjre e mbalariany ma Nairobi kwamo e osiptal ma Tenwek kaluwore gi gowi ma ohingo gana 270. Familia no ywak ni poni ok giyudo konyruok mar kelo ringre rawerano, to gowi no ma oting'o mane okunore e kinde mane ithiedhe kod mar kano ringre nyalo mana medore. Ali Abich nigi lerono. Ma en dalagi Vincent Odhiambo mane en japuonjre e hike mar 3 e mbalariany ma Nairobi kama ne otime tiegruok mar bedo japuonj. Ka en liet kod kuyo koko familia kaachiel kod anyuolane kaluwore kod tho mare bang' yware kod tuo mar adundo kuom kinde malach. Familia ni modak e ngima matek sani koro chunygi dang' ni kaka ginyalo kelo ringre rawerano pacho ka owuok e osiptal ma Tenwek e kaunti ma Bomet mondo mi giike bang' kane owito ngimane kaluwore gi tuo mar adundo ma osebedo ka chande. Nyathina ni nodhiga somo Nairobi University. Koro sani en e hike mar 3. Koro kanodhi koduogo e long holiday to tuo nochake. Koro pok odok nyaka sani. Osiko bedo kotuo. Odhi Nairobi ithiedhe oduogo. Otuo ithiedhe oduogo. Koro kane wadhi kuro daktari nonyisowa ni en gi tuo mar heart. To heart ne onego bed ni itimone surgery. Nitie gimoro dino remo. Ok nyalo miyo remo dhi e dende te. Koro ka remo gik, nitie kama ka remo gik to remo duogo. To ka remo duogo kinde moko noduogo modwa dino ler mane tero remo obwongo. Nogore piny, nodhi othiedhe ma kendo noduogo. Koro kogik chieng' Tuesday to wawinjo ni no collapse. Kaka no collapse no e kaka notho. Notho Tenwek. Min mare Lilian Nyamita wacho ni ringre wuodeno sani koro geng'ne Tenwek nyaka ne owit ngimane juma achiel mokalo kaluwore kod gowi ma ohingo gana 270 ma idwa ne gichul mondo eka migi ringre no. Koro bil ma Tenwek no ne tamowa nikech ne wan ga gi NHIF to kwadwa penjogi to giwacho ni NHIF kawo siling 58,000. Koro modong' 200 gi 50 ni onego bed ni wan mwabedogo mondo wachul. Wach ni omiyo bodi omoko Tenwek ku kendo koro nyaka ne timre kawuono koro en juma. Ka wadhi kuro kwa wuoyo kodgi to ginyisowa ni kwasechulo pesa no to wakaka bodi. Koro nyaka sani pesa ni pok wayude. Familia no wacho ni giseuso mwandu te matin mane gin go e kinde mane gimanyo thieth ne wuodgi no kendo sani gionge kod yo minyalo omgo ringre Tenwek mondo mi giike. Gin kod geno ne ywak margi biro chopo ne jotelo mopogore e kaunti ni kaachiel kod joma chunygi ni thuolo manyalo resogi e midhiere ma sani koro gore kuomgi no. Asechandra kode ma puonje ma koro dhi e university. Ka tuo goye skul kuno oduogo ka asetere osiptal ma district ma Homa Bay, atere Russia, atere Kenyatta manyogi kama konya tere kama nyotho e twende ni. Ta onge go weso mora nikech gik mane an godo auso ma tieko ka jawuotho kode osiptal go kana paro ni Nyasaye nyalo konye to tamore. Nen 200 and something moko ne NHIF okawo to koro medre nikech mochari bill to nowach ni bodi ok nyal gol kapoko clear that bill. Gin jok mathagore e neighborhood ka wang'eyo gi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak e gwenge ma Koro